Agikuyu. Moko kuom jodong oganda jo-Kikuyu ma Gatundu e kaunti ma Kiambu kotelo kod Kungu Muigai oseyo Azimio kuom luongo ng'anyo ma gitemo dhiro godo piny owacho mar Kenya Kwanza mondo owuogi apisi. Koloso e kinde mane orwake kaka jatelo manyien mar jodong jo-Kikuyu mong'ere kaka Kiama Gatundu North, Kungu okoni buch yiero maduong' ne orumo e doho mamalo mogik e pacho ka bang' doho ne wito neno mag kwedo duoko mar jatend piny mane ochwal kod Azimio. Owacho ni okang' mar Azimio luongo ng'anyo kochakore chieng' tich ariyo juma manyien nyalo biro kelo midhiero ne oganda koting'o kethruok mag mwandu kaka oseneno e kinde ng'anyo mokalo. Wecheng'ne kono osir koda Shamte Munyua ma en jakom jodong Kiama e kaunti ma Kiambu. Nawasihi tafadhali wakubali hiyo maneno ilikwisha, tuendeleze, tuko na watoto. Hiyo maandamano wanafanya, watoto wanakosa kwenda shule. Vitu ya Wanakenya inaharibiwa na wao wanasema tu wanataka kusaidia Wanakenya. Wanasaidia Wakenya gani? Mama boga, sijui wa biashara kidogo, pesa nini zinavunjwa kwa sababu hii watu wanawafuata. Sisi hatuna haja na mgomo na hatutaki hiyo mambo ya kuanzia Jumanne. Sisi tungeomba wazee wa jamii ya Wakikuyu, wazee wa Kiambu, tungewaomba iwe sasa ile siku watu wanaitwa kwenda maandamano, tutumie hizo siku na siku sijazo kushikilia watoto wetu na kuwahimiza wafanye kazi, tufanye kazi na bidii ili mwaka kesho tuwe na jamii ambayo iko na desturi.